Ma doko Jumapil mogik madwe mar 10 higa ni nyakwara Mogajwang en mor machalo nade ni Jehova Nyasaye duto miyowa thuolo mar nenore kendo rado kodi odiochieng' ma kawuono. En kinde machielo ma bende chenro mari maratil ni e yamo kokalo kuom Ramogi TV. Ma en chenro wendo waporo weche buora. Kawuono antiere kod wenda kaka ne wachake jomokalo chien kaka pile nyakwara Mogajwang antiere kod nyiluo ma wigi otimo jere ma bende biro konyo fuono mokuom weche ma kawuono waluwo e chenro maratil. Yemura ka thuolo mar rwako Beti Oranga. Beti oimore kendo machiegni mose jikwara Mogajwang. Amoso ganda onagi duto ni oimore uru. Ero kamana inya kachiel kod Recho Umono. Recho oimore. Oimra inya arwako kawuono ane marwako e chenro. Ero kamano. Ing'eni en gima mor ahinya ni uyudo thuolo mar bedo ratil kuom thuolo mokwongo. Yes. Ero kamano ahinya en gima wasebedo kwaparre ni to mita uneno ni nyionagi gio ginyala hinya ang'o momiyo ratin ni en waratil mapimo rieko mag chuo kende. Oyo. Omiyo wamor ka uparowa kendo wan gadiera ni ubo luongo nyidendi mamoko bende mondo bi otwag oganda mondo wapuonjre nikech en kar puonjruok. Erokamano. Ing'eni wacho ni gweng' ok nyal bedo gweng' madongore ma ji ok okikore. Mana dier. Chuo nitiere, joma nitie kod ng'ol nitiere, joma tindo nitie, nyithindo nitie, joma dongo kod mine be gi joma chwo be nitiere. Kamano. Erokamano ahinya. Erokamano. Beti apani ma bende thuolo mari mokwongo mar donjo ratil. Mae odiochienga mar ariyo mar donjo ratil. Ratil ok wasebedo kodi ka? Asebedo but ok asebedo kodi. Okay. Erokamano ahinya. Nyakwara Mogajwang, weche osebedo mathoth mokalo nyaka ne sirikal manyien ni kawo thuolo mar rito oganda jo Kenya. Jatend piny Kenya manyien Dr. William Ruto yande owacho ni miyeuru thuolo mondo chop singo kaka ne osingo kinde mag kampen. Tinende report ma iwinjo kanyo ka George Bati omiwa kawuono ng'iso chal ma ok ber oganda jo Kenya malawo na milion 4 masani koro nong'no nuro mokalo e Kenya kama ngima. Beti kachako mana kodi, iparo ni sirikal osetimo kinda mar konyo joma kech kayo nyaka sani koso rem nitiere nikech king'iyo sigand Kenya, Kenyatta notime, Moi no flag off chiemb kony, Kibaki notimo kamano, Kenyatta number 2, the 4th notime, the 5th bende koro sani koro time. Korka kora kata bende aneno news matimore goeko. Mak mana ni anyalo wacho ni wan be kaka dhano kata kaka jopiny onego be ni wan bende wajiwore e weche mag pur. Watiyo matek e weche mag pur, wamanyo yore mwanyalo konyore godo kendwa wawegi kata ka sirikal pok omiyowa mondo ngima obednwa mayot. Nikech ka watiyo matek, ka wamanyo, ka wapuro, aparo ni wach manyo chiemo mondo chiemo oyudre momiyo kata mana bei mar mbolea nyicho dok piny. Mondo oganda wa opur oyud chiemo kigin giwegi ma ok gitegemea sirikal. Mae sirikal mano wacho ni ka gidonjo ne to midhiero mar chiemo nikech king'iyo article 43 mar katiba kare achiel wacho ni jo Kenya ka ja Kenya nigi ratiro mar yudo chiemo monge ja Kenya monego beni konindo kech. Jatend piny Kenya tarik 13 dwe mar 9 nokwong'ore gi muma kosingo mar rito katiba. Article 43 kare achiel 1C wacho ni jo nyaka bed gi ratiro mar bedo gi chiemo to sirikal monego beni kelo lwasi mar bedo gi chiemo no. Aparo ni mano jatend Kenya nowacho chieng' mane ochamo muma e piny Kenya ka to kata kana wacho mago wacho ni mondo wamiye uru ndalo 100 mondo gik moko lokre. E seche gi ndalo 100 pok orumo donge kamano. Aneno ni mondo wamiye uru thuolo wan jo piny Kenya be odwa bedo gi liet mokalo. Nikech onego beni wawe ndalo 100 cha rumo korka wachako complain ni ndalo 100 oserumo to ni wacho ni dhi timo ma to magi ma pok otimore. Ting'eni sani kwago koko ndalo 100 ni pok orumo. Nyiso ni wane makoro wadwa kete gi liet ahinya kwa miye thuolo mar mondo miyo tim gik moko mondo ket gik moko inod. Kamano. Recho, jopiny thung'o jatelo koso jatelo nyaka mi thuolo to en thuolo maromo nade ma nyaka miye mondo chop singo? Achiel kuomgi en neno ni jo Kenya bedo gi chiemo. En adiera ni oken gima kata nowacho ochamo muma to ndalo duto mano chiwo singo komanyo ombulu nowacho ni gimoro kaka mogo omiye mana ndalo 7 to mogo dhi dok piny mana hinya. Ndalo chane iuse aparo ni 150 or something to wacho ni bochopo gimoro siling 50 2 kgs packet.
to wambe wan gadiera kendo wang'eyo kaka jo Kenya ni kata mano wuoyo no pod ne en jalup ker. Omiyo nong'eyo gik matimre sirikal kendo nowacho ni ane igini kendo ang'eyo kaka itiyo kode. Omiyo adwaro mana konyo beti matis kawacho ni ok ni jopiny onge nigi liet moro kuom telo manyien. En mana ni singo manomiyo jopiny ema jopiny neno ni gik mani wacho ok timre nade ok idhigo kaka niwacho, nikech nowacho ndalo abiriyo no nochako loke ndalo 100, ndalo 100 ni kendo chako loke wang'eyo waduto ni higa achiel. Omiyo ok wan gi liet, en mana ni sani e ndalo kech mana diera makende, to mana kaka iwacho wambe nitiere kaka wanyalo konyo sirikal mondo wambe wakonyre mbele kanyo ndalo mag drought kaka sani, to nitiere kaka wanyalo konyre kaka jopiny. To en adiera makende ni nitiere singo manye kero nochiwo kapok obet ker, to kwaneno kosetimo kaka notimre nade kaka no singo ne jopiny. Nikech en achiel ema nowacho ni wang'eyo waduto ni chiemo, gik moko kaka chiemo, gimomiyo bechgi dhi malo is because of cost of production. Kizungu wacho kamano. To gigi cost of production ng'enyne ahinya ikelo gi fuel prices. Nengo mar mo. Mafuta miloso godo kata generator kata machines magitiyogo. To mae gima nowacho kendo ne mana Nakuru kowacho gi dhoge ni waduto wang'eyo ni dhawo manitiere Ukraine gi Russia ok emomiyo mafuta beche ni malo. Jogi wuondou bech mafuta tino nade gine mantie kaka gitimo. Omiyo ok wajaj ker based on kaka waparo, to wajaje based on gik mano wachonwa mano moro ganda momiyo ganda nogone ombulu. Ineno, omiyo seche moko kaka wan jo siasa, seche moko bende wawacho gima kizungu luongo ni populist information or idea minyiso jopiny mondo moro jo omor jopiny, to ibi ng'e adiera makende ni gini kang'o minyarawila kaka iluonga e bondo no minyarawila no tim adiera makende, to seche moko nyalo bet matek. Omiyo en adiera ni sirikal okosedhi kodwa kaka nowacho, nikech gik moko bet kopogre matin, to wan gi geno nikech waneno kanitie singo makendo chako chiwo, nikech koro ene iye kanyo koro neno kako nego gitimre. Ni koro an gadiera ni kumiya higa achiel to dipo ka loko piny mopogre gi kaka entie sani. Kamano ahinya. Waduoki mana chien matin. Yes. Achiel kuom gik ma osebed kiwacho ni osekelo midhiero masane koro mako kaka Kenya ka en wach mar koth maonge nigi chal mar kor lwasi, nikech bunge bende jotong'o motieko en gima omako piny mangima. Dong pod en kare kowacho ni gini okorewa kende kata mana pinje moko bende ywago dhogi tieko. En adiera ni climate change mibadhi mogowa sani ni en gima omako piny mangima. To kwang'iyo matut history mar Kenya kaka nitie, tibo yudo ni ok kata sani kende ma we are experiencing famine. Ndalo ka ndalo wabet kwa ywakni, especially northeastern. Sani ka koro ochiek obiro mwalo koni jonyeri ywak, wabe waywak mwalo kocha. To ndalo ka ndalo iyudo ka sirikal wacho ni jo northeastern onge koth, jo northeastern chandre, waterne gi uru chiemo, wakony gi ora achiel 2 3. To kaka sirikal onego bed ni ging'iyo ni ere yo mwanyalo geng'o godo mibadhi machal kamagi ndalo mabiro. Mondo chandruok mar lwasi ni. Yes, mapile ka pile. Makochopo higani to wachako wacho ni oyo wang'ni koth dhibet maonge jothurwa ji dhi chandre mbele ka. Ang'o ma wanyalo timo kako ganda manyalo miyo gik makamagi bed ni yot nwa mbele koni, konyalo kata timo gik miluongo ni water harvesting. Ang'o ma sirikal nyalo konyo go ganda. Erokamano. Beti iwacho kanyo ni pod piyo ahinya mar keto sirikal ratil, nikech koro ka ne gidonjo pok gibulo kata ng'ore iye kacha ne jotend migawo nosechamo mojo mokalo chien. Kawuono lieko ni gin gi paro mar kunyo yewni malao na 100 mar konyo chenro miluongo ni kuopie puothe mondo obed gi chiemo moromo kaka ne iwacho motelo cha. Eni ber ne jalup jatend piny Kenya masani koro miye thuolo mar rito piny Kenya ni.
donge ng'ato nyalo gombo ng'eyo ni donge nong'eyo ni gigi nitiere to ne ong'eyo kodonjo ni en gi ikruok malong'o mane dhi miyo jowa maromo milion 4 gi kecho ka. Erokamano ahinya. Aparo ni mokwongo jotend migepe koka nochamo muma nyaka ne gichamo mopoko kawo kata mana juma achiel. Aparo ni ng'ata kadwa timo gimoro nyaka make sure ni jogeni obedo in order nikech maka joma dhi konye riembo sirikand ni. Koro ing'eni wan nyewa chako goko kata ka jotend migepe madhi konye riembo sirikal gi pok nyochamo muma. Manyiso ni pok nye gibedo kamoro achiel magiporo wach kegin ni koro kaka seyiru jotend migepe tabe kaka jatelo motelo ne Kenya. Koro wariwo wiwa kanyakla achiel to wang'iyo ni mae chandruok ma jo Kenya ni godo koriwore kod wan jotelo. Wadwa ni mondo watimne jo Kenya magima. Kaluwore weche mag kunyo pi. Aparo ni kata an mokwongo jawa onego otamre wach mar ng'ado yien. Iwacho nwa pile ni ng'ado yien e yamo maywayo pi ema miyo koth chwe. Tinde piny en pap ma ok inyalo yudo kamoro ma yiende nitiere manyalo ywayo pi. Yieni nobedo gir wach ndalo mag Mau igni machien kocha ma bende jatend piny Kenya masani gi jogene mamoko mane sirelwele nowacho ni koth ae polo koth okae bungu. Okay, kaluwore gi josayans. Josayans wacho ni koth yien ywayo koth kendo yien ywayo pi. To aparo ni kata wan wawegi ka wan gi yaw mang'eny mokuny boholes mang'eny mantiere gi pi kata in iwuon inyalo pidho alot kendi tikawo pi kacha tikuoyo alot talot dongo. An awuon aseneno gik makamago katimore kamoro. Iyudo ka en ndalo chieng' dwe mar achiel dwe mar ariyo ma oro ng'eny cha tiyudo ka ng'ato nigi alot monyalo ng'wedo alot moter kamoro moyud godo pesa ma jogene ok nyal nindo kech. Koro wan wawegi kaka dhano wan bende kik ket geno ahinya kuom sirikal. Kata jatend piny Kenya no bende dhano kaka wan. Ombe nyalo paro kaka dhano to samoro ok nyal timore kaka no paro. Donge wambe wamiuru jatelo tich mayot mondo wariwru gi jatelo mondo jatelo ne ka wan be wasechako tiyo matek wamanyo kiwan kaka wanyalo survive. Kae to koneno ka koro watiyo matek to yudo ni samoro mbolea ema waremo to duoko mbech mbolea piny. Oneno ka kanyo chiek maber to pie maonge to timore nade to make sure ni pi wayudo kanyo mondo wayud kaka wanyalo chiemo. An e ngimana personally ok ahero ni mondo adepend kuom ng'ato ni ka Victor komi ng'ato kanyal survive. Onego beni ana wuon atemo kaka an. Koro in Victor iju kaka dhi mbele gi gichacha kaiti wach ni yawa na wacho na bro timo nima tayudo ka already sechako. Koro an be mondo mi atimre nade mondo ajiwi to ka wabiro ni wasiko wago mana koko ni jatelo no wacho ni bro timo kama ayie ni jatelo no wacho mago ndalo mano campaign to ji adi makia ni kata in nyako kesaro sani Victor te wacho ni an kama nan Victor ni ngina lende RAMOGI TV kendo an ka kendi sani tadhi nyieo ni ndage dheringo go maini wonti ngenda ok nyal timore nade mago gin yore mag sero mak mana ni ang'eyo ni jatend piny en be kama entie ong'eyo ni Kenya ni kama rach piny tek ong'eyo ni dhano hinyore an ga dieri ni 100 days ka korumo nyaka wane lokruok ma jatend piny okele piny Kenya. Ang'eni ni kambi mare sama ne manyo yore mag telo mar piny ni en thuolo maromo nade ma nyaka miye higa achiel noromo koso ndalo 90 koso ndalo 100 mondo jopiny okete rapim mowinjore. An podo kadwa wuoye wach mar higa achiel pod atiyo gi ndalo 100. Ndalo 100 mana wacho chieng' tarik 10 chapoko rumo. Anno ni wahore uru mana kaka sewacho ni jatend piny Kenya ka ben dhano wahore uru mondo ndalo 100 ni orumo. Tok ndalo 100 ni koro kwa nyalo chako wuoyo wadwa wuoyo chona ahinya. Erokamano. Kamano. Recho du loso sirikal undu time upogore machalo nade? Mokwongo we awache wach moro kuom ma beti wacho ni jowa bende onego bedni wajitegemea. Waneno kaka wanyalo konyre wan wawegi. Mokwongo sirikal no wacho no kunyonwa yepni 100. Mano en achiel kuom yore ma kizungu wacho ni wa mitigate godo shida ma wan godo sani. Ineno to seche mikunyo yore yepni gieki ikunyo gi kuonde mage mokwongo. Ineno sirikal ndiyo nochiwo mbolea kendo nuang'e maber nochiw mbolea to bende wan gadiera ni koth to onge. Omiyo gima nyalo konyo jopiny sani en gima donje igi sani kawang'iyo mbele nikech wach mar mbolea en gima iluongo ni future plan. Ka koth wapitho dwe mar 3 matine ni dwe mar 7 8 kucho emano oduma no chiegi eka jopiny notimre nade no cham to chakre kawuono gi dwe mar 3 to wadhi konyo ganda nang'o. Ineno
Omiyo sirikal be nyaka bede gi short term measures and long term measures. Mondo wane kaka wakonyo oganda. En adiera makende ni yes jowa okoseng'iyo pur maber. To pur kata mana kamatis. To mano bende is aiding in food security in one way or the other. Nikech seche mipidho alodi cha e ka nyaseme manie bath dala nicha be nyalo yudo kama onyewe chiemo. Koro ji ok tim nade ok need kech. To kwa ng'iyo ni sirikal dhi subsidize fertilizer, dhi subsidize seeds mondo wakonyre. To kwa bi konyre ahinya nikech joma sirikal target to gin joma uso mazao. Giuso gik ma gitimre nade? Cham ma gigole puodho. To giuso seche moko giuso nwa seche moko giuso kata iwacho ni unga factories gi joma loso kata mogo gi gik makamago. Omiyo bende seche ma ionge gi pesa kendo okang' itimre nade? Okang' inyiew kata en mana shelf. Omiyo jowa bende onego ng'e maber ni kata sirikal duok mana bech bolea to 500 shillings. To kionge gi pesa minyalo nyiewego to pod ok ibi konyri kaka dhano. Omiyo wambe wang'e ni ang'o ma wanyalo timo kiwan wawegi mondo wakonyre gi sirikal joma ni but dho nam. Ka wanyalo timo irrigation, watim irrigation mondo wabede gi alode wa moko rabuon moko mwatimre nade mwachamo. To de wadonje sirikal. Mi penja. Ok dwa wacho ni wagole subsidies mokwongo. De wawe subsidies ka mondo ran mar oduma, mondo ran mar mafuta for the time being, mondo jopiny oyud konyruok ma sani kwa ng'iyo ni ang'o ma wanyalo konyo go jopiny e dweche 6 e dweche 7 mabiro. Itemo wacho ni sani jopiny odich gi gima dhi e iye mopogore gi madhi konyo loso chiemo mbele ka. Ing'e ni kata kidwa dak February to sani onge gi chiemo kawuono to dongo February bo yudo kisetho. Omiyo masani nyalo konyi king'iyo gi mambele. Erokamano. Yes. E sirikal mano kalo ni ne wan gi gibilo ni subsidy mogo ne. Mane oluore nyaka nengo ne piny gi chiegni nus ne mane uso siling 100. Jomoko ne yok ni no onge. Jatend piny Kenya masani no wacho ni subsidy no jomoko ne tiyo go yor siasa. Ochako golo subsidy petrol. Ere yo madang jol godo jopiny sani. Nikech chal gima japiny sani gima odich go ni chiemo madonjo e iye mopogore kod chiemo makiny. Erokamano ahinya. Kadwa duoko matin kama Nyarawila wacho kanyo. Nyarawila wacho ni japiny odich gi gimo chamo sani. Victor dwa nyisi ni hero ma japiny ohero go gimo chamo sani momiyo wainyore. Wainyore nikech japiny odich kidhire kaka in jadwaro madwaro ni mondo chung mondo ng'i weche mag irrigation manyalo konye kaka japiny. To wacho ni an yuk na jamna itie koda dhi. An weche agenda ni go abro somo bang'e. Lakini kuonge yuk na jamna timbe na dadhi. Manyiso ni okodich gi winjo ni to in oranga mbiro ireni. Be nitie lit miseneno ka samoro kamuda ke ni dhi marach mamiyo kech kayo gimunyalo timo kaka un mondu dongro. Mano gima japiny ok dwa. Japiny dweno yieng kawuono. Mane kaka iwinjo ka joma chon ne wacho ni ng'ama yieng ofuo nyalo wang'o dero. Owango dero nikech en oyieng. Wiye wil ni kiny no deny to dero mano wango gi chame iye cha kiny no timre nade kiny no dwar. Koro japiny dwaro gima oyudo sani ka ok ong'iyo ni kiny be no timre nade kiny no deny. Emomiyo wan gi tala marach. Ka ng'ato osemiye masani mochamo kawuono mosedhi jatelo cha bende wiye wil. Wiye wil ni kuma no wuok e dala kucho to yo rach. Japiny be koro ing'eni seche ko wacho ni jatelo mano yiero cha ok ti nikech ni dich gi gimi chamo sani. Mane miyo wacho ni wan wawegi watiuru matek wajituma. Kata ng'ato bende konyi mana ka in iwuon ikonyori. Ok dibed ni ling ni koro sirikal no wacho ni wan obro timo na gini. Koro an Victor kanyal mondo tich nikech sirikal no wacho no obro duoko bech mogo piny. Kapok oduoko to nikech sirikal be mana dhano. Kapok oduoko to titimo nang'o? In bone gimanyi yo machielo. Tinde nyalo kata mana omu pite uso ne ji kube siling 20. Ki omu pi kubni abich siling 100. Mano seromi yudo gimoro ma samoro nyalo chamo kapod irito gima chelo mondo losi. Kamano. Recho wacho wach moro kane mbolea no gol to samoro kada mateko mar nyombolea no ema onge kuom jopiny. Mano timore nikech wan wawegi momiyo wacho ni wan wawegi ok odwa jituma. Ok ochuno ni nyaka ndiki mane office korka yudi kaka inyalo konyori. Ok kamano. Victor nanyalo nyisi ni ane ngima na nyaka nini. Pok no ndika kamoro malich ahinya. Mak mana ni ang'eyo ni ngima kaka dhano nyaka jituma.
koro ng'at moneno ka gima timo cha ber nyalo dhi koda maber to nyalo juka to konya gi kanyo to wan jopiny wadwaro ni ibed piny tiwach ni siling 500 ya mineno ni poka komo nikech aonge mbolea ionge mbolea pok iparo ni nitie gimoro minyalo timo tinde kati itim mana ni ikaw mana yien ka sako atur gi nyako ni pod nigi bungu mi yud yien mi usne joma wang'o reche bondo kata ka iyudo pesa maro mi nyiew mbolea tinyiew mbolea tipuro cham kirito godo ndalo ma sirikal bro doko gik moko matini sirikal masani ne opara maber mar konyo japiny mane gima nitie japiny nyaka chiwre kamano to sirikal masani osewuok oko mar kata sirikal maka an nyara dwen anyar jakwath ang'eyo ni mama wacho ni ng'amu kotiyo kunego chien nyiso ni wuon kongi ti we wacho ni sirikal nyaka timni ti ni wuon kisetiyo ini wuon to nyasaye gwedho tich lweti mitimori nade mitiyono to kibed ni ling ni koro anto koro sirikal nyiso wacho ni mogo dhi duogo siling 50 to koro mogo poko duogo koro andangu ka chiem ibiro tho nero kamano Recho ere thuolo moromo mar keto jotelo ratil makoro nyalo wacho ni gineyo maber nikech beti owacho chien kacha ne chal ka gima watemo rikni kero sirikal ni ratil pok gibulo ng'or ing'e ni seche ma ng'ato dwaro tich to kata ken mana interview tiwacho ni an kikawa mindika e tich makama tabo timo achiel ariyo adek kalure gi structures mag the organization in this aspect mar government to seche ma jatelo ne manyo telo ne otimo interview gi jopiny konyiso wani an kuyiera tadhi timo achiel ariyo adek to mokwongo adhi timo kama tich makama mar ariyo aneno kanyalo timo makama mar adek anyalo timo makama en adiera ni ki promise ng'ato gimoro timi opportunity mar timo gimo promise cha ka sibet chien tiwacho niya bende gima no promise cha osetimo to seche sani kwang'iyo sirikand ker masani to yudo ni nitiere gik monyocho no promise to waneno kamoko to osetimo kalure gi appointments to mak mana kar koro wadwagro economy wakae ema neno kadwa bage matin to moko michiwo gi dhok mayotgi to no osetimo mana diera lakini gima hinyo dhano mani piny kae mamano e kama no bese e campaign mare kata be momiyo no donjo tiwacho ni no wacho no dwalo golo wa piny kama wantie to ketwa malo kaka jokristo wacho ni utoe chini ukaeka kati ukatoa kati ukaeka juu ebu wacho no dwa golo wa kae to dwa tero watira malo moko keto wadiere omiyo wan kwa jaje based on gima no wacho ratil mano wacho cha ni wacho ni bang dwe wik achiel idhi timo kama jatelo to pok waneno kitimni nadi itimo omiyo nitiere migepe wa pime godo to nitie kuonde moko be wawacho ni akae to wamiye tik nikech no kaka wawach ni kaka an ng'amo hero gender issue nuwasemiye tik ni sofa waneno kaka no wacho no dhi miyo mine opportunity waneno kosechiwo ineno to nitiere kuonde moko mabende pok wamiye tik wacho ni oyo ine mani wacho nikech niseneno kaka ne dhi bet koro wan wajaji based on gima ni wacho koro sani lokonwa pachi koro kendo wamiyi mano thuolo mondo waneni koro period miwacho nwani nikech jatelo ker nyocho wacho kendo wuon ni kano kawo gi igni abich mondo bet mogo dhi mbele an miya urwara kata iga achiel kende mondo aduoke kuma nitie igni abich mokalo ineno tok ni koro jopiny ng'iye marach ni oyo en jamriambo en mana ni in emani wacho mana kaka ichiwo wach mar kend kata mar serruok ni ne mani nyiso nyauyo moro ni nyarawila ateri ne jothurwa asibukri gi nyaseme emiliethogo don kata jodala ube chich kodi e kuma wantiere gi sirikal masani erokamano nyara dwen en wacho miriambo ne jopiny koso en mana singo koso en mana ndalo makisera ya siasa jamriambo koso en ang'o hie erokamano ahinya akwonga siro kama nyarawila wachono an gima daparo ne nyarawila ni rom nokoger dichiel gik moko itimo step by step an aparo chieng' kane watimo agreement gi jatend piny masani oyier ni
ka wan kacha ka nosingore gi joma mine kano wacho no gimomiyo wan joma mine nyaka an nagone kuon kano wacho maber ni an sirikanda mine dhi tiyo kendo mine nyakune ka mine akete e kiwango mamalo berna amor ka joma moko ni malo kocha ang'eyo ni an bende mara moro biro mano awacho ni singo mano keto nosechiwo mana kaka gik moko konyal timo dichiel mane momi an pod akwayo jo piny te ni wamiuru jatend piny thuolo moro moromo mondo ket gik moko in order an kaka ang'eyo ni gik mowacho timega kaka an ang'eyi sera mage ga jenda mage momiyo na here machungi patine magone kura awacho ni kucha ne okolal nikech ang'eyo ni gik mano singo dhi tim dine bed ni ji mang'eny nitiere ma ochayo joma mine iyudo kata ka nitie opportunities mowuok tok gimiga joma mine ng'ato feel ni ng'ama miyo koromo mondo bede mbele ji mondo tel to wano neno ka ene sirikande ne joma mine nitie mano miyo wachir kaka joma mine ma chako dongore siasa ni kara kata wan bende pod wanyalo tegno ei siasa mondo wakel lokruok ta wacho ni sirikal ma joma mine nitiere sirikal ma dhi tiyo maber nikech joma mine ne ochwe gi chuny mopogore gi chuny ng'ama dichuo nitiere oruma moro ma joma mine ni godo ma sama en kachacha ka jatend piny wie dhi wil gi singo mano chiwo ka to an gadier ni mine moyiero ka dhi paro ni kamano koro itemo wacho ni osechako chopo singo mare osechako chopo singo kamano kamano modongo nyakora ngajwang magi TV niko kalera RAMOGI TV odhiambo ma kawuono chendo mari maratil iparo nade nyakora ngajwang singo olokore koso jatend piny Kenya masani ni opara manyime wakawo thuolo mar ywe madundo ka waduogo nyakora ngajwang wabotemo ng'eyo chal mar bura ma jotend migao manyien mane ochamo ma chieng' ticha ng'wen juma mokalo chien mane omiyo gi thuolo mar chako ticha yanga ne oganda jo Kenya kete manaka machiegni jahera mar chendo mar Penj Laktar kokalo RAMOGI TV kamwacho ni ngima en mwandu. Marupe man gogo ang'eyo ni gin fake to ane mana wacho nolosgi. Gigi duto te an natimo mondo ne ni unu yudo konyruok. Tembea Kenya na View Travel. 3 days Masai Mara from 14K. 3 days Mombasa from 13K. 3 days Diani from 16K. 3 days Malindi or Watamu from 17K. 3 days Samburu and Amboseli safaris from 20K. Self-drives and weekend getaways for 2 days to Naivasha, Nakuru and Mount Kenya from 3K. Staycations in Nairobi for birthdays and private celebrations from 4K. Call 0703-254-254 for bookings. Najua kuwa mneza do more na direct line. Sasa mneza mkakava mali na bizenu zote kutokana na risks tofauti tofauti. So unaweza cover hardware yangu yote hadi stoko iko nje in case ya wezi. Na botiki yangu kuchomeka. Hiyo yote no machia direct line. Do more na direct line. Visit your nearest branch, agent, broker or bank assurance partner today or SMS Bima to 23454. Direct line. Every day is sure. Hey, do more. Shabiki.com is all about the game. Playing live. It's all about the number of goals. Halftime markets. Correct scores. Handicaps. Double chances. Corners. Goal scorers. Penalties. And full-time results. Shabiki.com is all about you. The fun. Kuwa Shabiki. Play now. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless.
Jowuoth ma kwan gi ok tin ne 14 otieko dira marach bang' thoe masira mag apaya ma otimore gwenge mopogore opogore pacho ka. Gavana ma Kisumu Peter Nyang'nyong'o walo ji mamoko 3 e lemo mag ten migepe. Watiyo matek to kethonwa gik moko. To gianya ke pak ka gibiro nyaka kaka giluwo ipuku koni. Moko ai got ka biro nyaka koni. E kinde ma midhiero mar kech kod oro kwako piny Kenya, gwenge mag Suba North bende jopiny wak ni ong'eche omonjo puothe kendo tieko cham e puothegi. Mana kamano nyakwara Mugajwang same do gorege wadgi nyakwara Mugajwang wane yamo kendo chenro mari mar ratil dhiambo makawuono penjo nitie kama ng'eny mokalo. Susan Onyango penja kanyo ni kone jo Azimio ni sirikal osedhi chon gi paro machielo kendo gibed ni sirikal do bago gi nikech UDA oyudo ka sirikal ne ni nono machielo kende bende wacho ni makaji badieri makende wahinyore. Penyna beti ni to nengo mar mogo dhi dok piny karango kaka nyara dweny motegno. Penyna beti ni opar jo piny ni kama otu machal North Kenya an gima naparo ni sirikal ne nyalo timo gimoro mane nyalo kelo konyruok. Machielo kende the government should cushion jo Kenya kokalo kuom wach ma subsidies. Penyna beti ni ang'o miyo jatende nogolo wach ma subsidy tiwacho na kanyo ni chunyi pod late pod ok yango sirikal masani. Nyinge en Jabez Odhiambo kanisura Migori wacho kama ne ote mare. Nyaradwen inno ka ok watikoso mana donge dikoro wase tho kech adiera manduk singo kethore kaka nene. Okay, Susan Adhiambo an bor penjona eni diet man marario Hustler Fund ni bende biro choponwa kaka jopiny to donge nowach ni ok dhi chiwe maonge kod nyinyo marang'o momiyo sani koro giwacho ni gibiro juogo 10% interest kor ka kore. Beti Singo setore anarit kura machiegni mambele ka erokamano nya. Beti Singo tore koso poko tore? Singo poko tore. Hustler Fund Susan wacho ni nowach ni idhi chiwe maonge interest. Jatelo nowacho ni pesa sirikal ok chiw nono ka en kericho. Gima paro ni Susan penjo ni pesa mar Hustler Fund gibiro kendo jopiny dhi yude. To jopiny ok dhi yude individual. Udhi bedo gi group mo register. To nikech sani uchumi ni piny sana. Uchumi rach. Moko wacho no nyalo golo pesa mar sirikal mo chiw nono. Then at the same time poro chako ywak ni sirikal bende ok konywa tich dhi bedo matek. Kamano. Yero kamano nya. Recho nitie penjo ka mopenji ni de Azimio yudo thuolo madonjo sirikal. Dine gido ka sirikal ni nono. Ing'eyo ni wacho ni sirikal ni nono tadira makende oken adier. Nikech sirikal to choko osuru pile ka pile. Omiyo onge chieng' moro madidhi miwach ni kawuono sirikal onge pesa. Ineno. Emomiyo ni neno kata ka kero donjo to bang' wik archiel aparo ok notieko kata ndalo techo waneno kodhi delegation emane Queen Elizabeth othoe. Donge chane gikaw 200 million cost mache na jiodhi London kendo giwuok gidhi America ka giduogo ni kendo kaw mana days adek kende jalup kere chane ni Kigali. Omiyo mano nyisi ni onge chieng' ma sirikal ni hach minyalo wacho ni sirikal onge godo. Mano kena diera. To wan jo Kenya wadaka wang'eyo kaka uchumi ma Kenya sani otimre nade chal. Omiyo wan gadiera no to wacho ni sirikal onge godo to sirikal to choko pesa pile to ken wach maradiera. Kamano. Erokamano ahinya. Erokamano modong' ahinya. Ng'ato bende penjo kani Victor Oimore chenro berne ni kawuono ikelonwa joma mine mabende ong'eyo weche mag siasa. Chandruok mosebedo ka nitie ni oganda onagi owere gi siasa nikech siasa ni ok osebedo ka tero gi mbelende giyiegre mana kod sirikal ma sani nindi. Ere ber mar bedo machiegni kod sirikal sani? Ang'eni gino pasore lwetu kaka jo Azimio la Umoja. Wan bende okanyal wacho ni in totality ni waonge sirikal nikech wabe wan gi jowa manie bunge matiyo gi sirikal. Chamo pesa sirikal. Machamo pesa sirikal. Omiyo wacho ni oyo waonge sirikal ahinya to oken adiera to some degree. Ineno nikech wan gi jowa madonjo kanyo. Omiyo an gima dakwa jopiny
en mana gima kizungu wacho ni tolerance. To gima siko kanuoyo kaka ng'ano mosomo telo en ni seche mwayiero jatelo jothurwa, yieruru ng'ano madhi konyou. Nikech ng'ano ema ka udonjo sirikal koro sani wadonjo wane the minority. Ene modhi collaborate gi the government mondo ne kako kelonu kony. Dhi bedo matek ahinya ka CDF ogol kabisa. Wang'eni nitie mikakati magitemo mondo gine kaka ginyalo duoke. To ka dipono ogol CDF chuth tanyiso ni Luo Nyanza nyalo hinyre molo kaka wasehinyre. Nikech kokwa yiero joma nyalo dhi kacha madhi Ministry of Roads for example, ma wach ni jatelo Murkomen wakwayo ni mondo nitie ndara madhi Liunda pok nyocho chake to pok otieke. Bedi konywa to wane mwadhi hinyre ko wacho ni oyo ma sirikand Ruto ok wanyal tiyo gi sirikal. Omiana kwayo jotelo manitie wane yo mwanyalo donjo godo mwabolre mondo wakel ber ne jothurwa. Emomiyo iyiero wa kaka jotelo. Erokamano. Beti mana pinye chielno ber mar bedo e sirikal ni unang'eni un kode machiegni ahinya molo jowa kalure kode kaka ji nogo kura e gwenge ma Kaluo kocha. Erokamano ahinya. Bingise kod ni gimoro koso un pod waiting list. Erokamano ahinya. Mana kaka nasenyisi engimana chakre chon ok an ga ng'ama otegemea gima ng'ato bro miya. Adwaro ga ni atim mara an gimara matimo kapod arito man. Koro e sirikal mantiere ni mana kaka jabero wacho ni samoro koponi jotelo ok otiyo machiegni gi jatend piny to joluo dhi hinyore. An kaka ng'eyo jatelo awacho ni jatelo ma oyier sani onge gi ubaguzi. Kendo poka winjo pata poka neno ka en gi paro moro mar wacho ni joluo Nyanza nokogona kura koro gino kanyal timo do kanyal timo ne gimoro. Adwa wacho ni onge kama joluo ema dhi faidika e sirikal ni molo ng'ata. Nikech ang'o? Nikech jatelo bendo ng'e maber ni joluo go ni marach mak mana ni ong'e maber ni joluo nok nyal dhi kode kamoro achiel kalure gi party mane en godo to already wambe joluo ne nigi ng'ama ne gichungo. Mano samoro ne nyalo medo ka nok nyal gone kura. But onge hinyruok moro amora ma joluo dhi neno e sirikand ni. Sirikand ni dhi tiyo maber ne ji te nikech onge ubaguzi ma jatelo chani godo. Kama jaberno ne wacho ni mondo jotelo ti gi sirikal aparo ni kanyo ariwora kode ni sama machiegni gi ng'ato goyo gi kode mbaka yot ubedo gi ng'ato osiep. Samoro kata kan udonto ngise ni yawa ne adhi koro kocha to yo makoro cha ne rach emomiya delay. Odhi oneno ni ng'ani ng'ama osiep na to kama oyae rach. Koro miyo kony mane dwaro cha biro mapiyo ka luwore gi osiep mane kindu kode. Adieri kata in iwuon kitiyo gi ng'ato to ng'ami tiyo go ilweny seche te. Gero jasiki samoro kubedi ga mayot ahinya. Wabedu joma bolore. Ji te dwaro ber. Wan be wanyisi ranyisi moro machielo ni ok ni ndalo te wayudo ka ji nie sirikal tiyo ka kabila moko nie sirikal jaluo miyo ka iwacho ni jaluo emapingo sirikal matiyo. Kasto wadhi waketo gimoro ni wan joluo ok wanyal tiyo gi sirikal mano kwa tiyo ni winjo ko wacho ni ok wareko go na sirikand no. Samo kereko go na sirikal to mane sirikal makoro se yier matiyo. Aneno ni wadoguru chien mana kaka nyako no wacho mondo watiuru machiegni gi sirikal mantie sani ni. Mondo kata ka sirikal ne dwa timo to tiyo kod gi machiegni dhi miyo gimedo ata malo moro mana gisepango ne gidhi timo. Erokamano ahinya. Ng'ato penjo ka ni to Singo sebedo mathoth mokalo makmani wacho kacha nyinge en Tobias Odhiambo ni penyna beti no wacho kanyo ni wami sirikal thuolo. Kongiso ni to en thuolo maromo nade manyalo konyo jatend piny Kenya mondo deliver his promises. Erokamano ahinya. Aparo ni nase wacho samoro noko winjo nase wacho ni ni ndalo 100 mana wacho cha poko rum. Ndalo 100 wacho kwane kose loso cabinet mare koso chamo muma koso ikwane cha presadi. Wakwane uru kose loso cabinet. Sama koro se loso cabinet makoro joka chamo muma cha. Kacha koro wacho ni koro tich chakore ayanga. Donge koka joka noka offices. Koro wakwanu ndalo 100 ni tok no se kwano cabinet negi. Mondo koro wacho ni ne wamiye thuolo moyiero cabinet. Cabinet no se yudo. Koro wado neno ni to end kod cabinet gitiyo nang. Koro kanye kwa nyalo chako wuoyo. Kamano. Cabinet mano yier ma bunge no se puodho ma osechamo nyaka mani jomoko ne nitie kod to ne nitie penjo mang'eny ni to bende gi mokuom gi bende gi ng'eyo kuom bigit ma gidhito ni inyalo wacho ang'o? Erokamano ahinya. Aparo ni mondo mi ker ne kawo thuolo mar miyo ng'ato position moro en owuon osepime kien moneno ko nyalo tiyo. Mar ariyo
ingeno kinyal pimo ngato gi wani ti wacho ni ni Victor ni kinyal timo gini aneno ni sama jatelo sekao thuolo moyiero ngato momiyo ngato tich aneno ni onego beni bedo gi horruok nikech samoro kata ini wuon no inyalo teri gino ni some class to kinyal time practical koro wami jogi thuolo mondo giti gi office momigi gi aparo ni njunjo kwacho ber ni nitiere thuolo ratil mana kaka iwacho mar pimo jatelo matimo maber gi marach mana kaka an samoro ko yier mbunge kamae ingeni sani kata kachako ko ni mbunge no rach mbunge no konego yier onge gima nyalo timo abro mana goko kutuko kuna dong mana piny kacha gima an gwen mana ni anyalo tame kendo doke loch ko chako duogo kora kone ni gima no mini mondo tim nokitimo kora neno ni koro kanyal duoki nikech koro podi di waste adong kamano en wuon en gadieri gi joma no yiero gi wan kaka wan jopiny wami jogi thuolo mondo ti ka jogi okotiyo maber koro ndan nikech campaign duoke na 2027 aparo ni kata mana jaten piny Kenya biro duogo manyo kura koro kanye kinyalo penjo ni ya ne yiero joma kamagi to ne wan gi to nikech ne in wuon isepimo geme ne yudo ni ginyalo tiyo wamiyo gi thuolo mondo giti to waneno kok gitiyo koro sani kwacha kwa duoki office joten migepe machalo nade makori dhi tiyo go erokamano nikech samoro penjo ma ji penjore kaka wang'iyo wach mar Singo ndalo ma campaign Rachel kod Betty anyako Betty kor ka piny ma jine geno neno ni samoro mama mboga moro jatiko moro jaranda moro ni nyalo biwal kaka jatend migao lendo mag principal secretaries gi idhi yudo ni kamoro nyinge joma iwacho ni gin hustlers hie ka dhi bedo maonge en nang'o molokore kinde ni onge gimoselokore kanyo mokuongo wan kaka wan dhano wasega bedo gi paro moro mar ga wacho niya kata kati jolati wacho ni antijino kathagra gi lando tijino nitie jomosem mano namba chel momi wa lose gik mang'eny antich mobedo advertise no molande county ma Kisumu no kathagra gi timrana kathagra gi timo dong mago tim for formality dong mongi wacho kaka mano namba 1 momi wa lose ga gik mang'eny e siasa kan gi gik mang'eny an nyicha chung kanyicha chung nyicha campaign matieko race ang'eyo ni siasa nigi gik mang'eny e siasa ka ok inyalo goyo ng'ata achiel nyaka ibed ni nitiere ng'ato momako bath ok onyiso ni nikech koro kochunge microphone to koko to yenyo ni mane ng'ama support no kata ini wuona wacho ni kawuono ni kata ini wuone mane mi kom mar rais no sani ok ibi yiero mana jok moko kaluwore gik mane wacho nitiere moko be manyaka tim kiin kidhano kaluwore gi gik mane kale gi gik mane otimore ndalo e period mane campaign cha aparo ni nitiere strategy mane jatend piny otiyo godo sama ne owalo joka kande ma okwanyal bedo ni wambe wan dhano wadwa question gimoro amora ma jatend piny timo ko yiero kabinet to ni rach ka gin ka uchumi rach to ni rach ka koth otamre chwe to ni en ka buru nitie to ni en okwanyal bedo ni gimoro amora wakosoa kama an kian kaka Betty an bende an achiel kuom jo UDA to nikech no yiero jomoko e siasa konego beni mano gima chanda kendo konego mano gima wuoye an awacho pile ni seche ma Rachel yudo mare kawuono an anyalo pamo ne Rachel ni Rachel kawuono yudo kiny na yud machielo erokamano Rachel ji ne paro ni samo sirkan ne wadhi bedo gi ji moluom kaka penjo mapenjo Betty ni samoro mine ma chunga lot samoro joriemba piko mana nyalo make it to the cabinet oselosi what to principal secretaries dibe ni jatelo gima no wacho ni sirkan dhi bedo sirkan mag hustlers opogore gi joma koro waneno gi ti wang no pogre Victor nikech yiena mondo achala ng'ama support government teni seche miyiero ng'ato e kiwango mar cabinet secretary mokuongo nyaka ing'inia Betty gi Victor madwana tigoni be gin joma anyalo tiyogo gin joma bo wuodhani nikech the vision bearer kizungu wacho kamano bende kapimo negi kuma dwana chope bende wanyalo wuotho kodgi bende anyalo trust gi agenda mara ineno koro seche moko chuni ni kati dwa kao mama mboga to koro idwa keto mama mboga nikech hustler direta to wacho ni gidwa kao kata ng'ama no kodhi school koro dhieri bende ni kao adiera makeno kao mama mbogo keto ni koro dwaro dhi e delegation kaka makoro mar environment makiny giwuok ni gidhieni to mama mboga ni dhi wacha ng'o ineno odhi wuoyo nang'o koso nitie ng'ama dhi translate kijaluo to English kochacha ineno koro seche moko nitiere kiwango makata ni promise jopini anda dhi ketou to chopo ni ok adhi ketou to kata jo hustler gi gibeno nego gine chon jowete chieng' mane hustler moro achiel odhi ka gibet ni ging'iyo presidential candidate a real hustler ok nyal chulo 1 million
no mana diera seche moko ok nyalre kalure gi kaka oket ni hasla gin joma chal nade tiyudo ni hasla cha nodhi kacha to kwere ni oyo criteria mar bet president to ne obayi matin koro uhasla ntie kuma kendo uhasla rume matin ni jomo ok nyal produce a million kara ok gin hustlers ononego bed ni gichako ng'iyo sirikandni maber from that point kadiera makenda ni mondo iyier ng'ato kaka cabinet secretary nyaka ing'i gi kizungu wacho ni loyalty nikech in emidhi wacho weche na kaka adwaro ma kituch gi magi to in emidhi ketho piny ni neno kata seche moko ma the nominees were being vetted tiwinjo kipenja achiel kuomgi ndodo in ma itho boro ga bora wach ni ichiwa gi magi to dhi chalo nang'o mbele ka nikech magi gik mwang'iyo kaka jopiny ni weche gi timbe ng'ama waketo e migao ni be en ng'ama nyalo nyiso chiwo ranyisi maber kata ne pinje maoko ni mae represent Kenya e kiwango machal kama. Erokamano ahinya. Beti Singo olokore koso pod ji obeda mosore mos kiwacho wach ni mogik. An pod amedo wacho ni geno nitie. Gima oseketho Singo onge. Singo dhi chopo kare. Kendo an gadier ni to atemo mana paro ne oganda be mayuak ni piny rachni. Adwa ni chieng' ma sache ma piny dhi maber be gichak giduog ka gichak giwach ni Victor wan gimo miyo koro wagocho ni sani Ramogi no dwa nyisi ni jatend piny tiyo maber kendo koro kiwango kalo gi kaka nowacho. Erokamano. Erokamano anya. Recho, wach mari mogik. Erokamano Victor. Mokwongo go erokamano ne chenro ma in go kawuono. Mar ariyo ten kwayo mara ne nyamera Beti makoro nie e sirikal ne giwacho ni ene e sirikal ndani kabisa omiyo ochop wachwa ni jopiny to hinyre to ka nitie remedies ma sirikal nyalo biro godo masani manyalo konyo ganda to dibede maber nikech nyocha kamogo ni piny skari nyocha ni piny kawuono skari oidho mogo idho mateni ng'eny joma madho strungi mang'eny ng'eny joma kata koro nyuka be bayo mang'eny omiyo ka nitiere yo ma sirikal nyalo biro godo kata reintroduce subsidy on these two products gi fuel to nyalo konyo ganda wasani kwa ng'iyo ni ka koth obiro to fertilizers manyuduoko bechgi cha kuro dhi konyo wa gi pur matine ni wan bende wanyalo neno kaka wabet food reliant or sufficient kaka jopiny to ambe kuyiena monda kwa jothurwa ni sani nitiere gik ma kizungu wacho ni smart farming kata inyalo bet go gundi moro kamoro tikete lo tipidhe alodeni manyalo konyi omiyo wambe wangi yore mwanyalo konyre go wan wawegi kata kwa rango ni sirikal to biro konyo wanade. Erokamano. Ine ma ingi tinka ka jal manolo tombolo nyakwar Mogajwang sani wan gi sirikal manyien ma otele kod Dr. William Ruto ma bende oganda jo Kenya malawo na milion 49 duto nie lwete. Chandruok manitiere duto ting sirikal japiny be nitie kod migawo monego beni koro timo. Eni Singo lokore koso pod mi jatend piny Kenya thuolo mar chopo singo gi duto kaka Beti wacho ni geno nitiere to Recho bende wacho kanyo ni oyo ni jopiny chandre mondo mi Beti odhi ochop wachni ne ji mowinjore mondo mi japiny oduoko e yo mowinjore nyakwar Mogajwang. Ka kamano saa 3 mar odhiambo kawuono weche manyien adimba e Ramogi TV ber kod kinde maber ma en chenro mar TV pano yiegore kor ng'awa kor ka Beti koso kor ka Recho ine ma en gi ting' gi duol bar ng'ado wach mogik kaka japiny mane gi teko mar katiba kaka jaltombolo riti makawuono ber kod odhiambo maber.